To e kaunti ma Homa Bay en ni koro oganda koro golo paro mopogore opogore wi wach mawachore ni six piece ok bi bedo to kod ndhadho e gwenge mag Kaluo. Mano en bang' ka koro kata obedo ni koro gai mar Azimio Raila Amolo Odinga osebedo koro ka ting'o malo lwet jokanyo mana mag ODM lilo e kinde ma bende koro otimo kampen. Sophie Sawo miwa ripot ma kamano. Kane oloso e lo jodito mawuok e ward ma Kibiri e kar chung' od bura ma Karachuonyo, Migosi Samuel Ouma ojiwo oganda mondo obi ogo ombulu ne jogo mane oyier kod otiko mar chama mar ODM kochopo tarik 9 dwe manyien, koyango ni mano biro miyo ogai mar ODM Raila Odinga bedo ker manitiere kod teko. Kabila mamoko oyie oyie mondo odog e dier ng'e Raila Odinga. To sama ji mamoko oyie dok e dier ng'eni, kabila mamoko oyie ni korka wan joluo, wan kabinde, korka waneno ni Raila otimo marach nikech ok oyier joma noikore ni mondo odhi oyier. To party Raila Odinga nyaka wan kaka joluo nyaka wanadogie e dier ng'eye mondo wamiye support wamiye ngufu ma ka wang' odoyo obedo president to obedo president manigi ngufu. O sama ne Raila obiro Nyanza ka, Raila ne obiro Kendu Bay, obiro Homa Bay. Jomochung' kendgi gi ne ok odhi ir Raila omoso Raila. To Bende oyango ni nitiere jomoko madwaro telo kod otiko mag chama moko manie riwruok mar Azimio la Umoja, kata kamano ok ginie achiel mar konyo migosi Raila Odinga bedo ker ma pacho ka kaluwore kod ich lit kata ich wang' mane gibedo godo tok yiero ma adundo mane otimore dwe mar ang'wen higani. Piny ka to gilando ni wan wan jo Raila Odinga. To mane koro biro me gweng' kani. Ang'o momiyo koro ne ok gidhi mondo gimos Raila? To en wuoro mane kata en lit mane ma wajoluo dang' wabedgo ni sama Raila dhi e lochni ni kor ka wan wakalakwa wakalakwa nikech ang'o? Ang'o ma dimi wakalakwa? Piny pok ondiek ochamo. Yawuotwa matindo gi nyiwa matindo odog e dier ng'e party mondo gilos piny Kenya. Gidhi gine ber. Raila odhi otuomnwa to kelonwa. Akwayo joluo kendo akwayo ogandana monagi ka giyie gila mirima. Joluo nowacho ni mirima ilayo. Gila mirima. Ka nitie gima ne pok gitimo kata gima sani koka gidwa ni giyudi, gibiro yude. Wach ma kama bende osir kod jalar kom mar MCA e ward ma Kibiri, Migosi Jackton Angira mane oyango ni okang' ma Migosi Raila Odinga okawo mar ting'o bad jogo mane oyier kod otiko mar ODM en mar neno ni oganda oyudo jotelo goeko mabiro tiyo ne jopiny e yo makare. Impact nitie ting'o badno kelo impact maduong' nikech kaka ne ODM nominee ma Kibiri bang' nyaka Raila ting' bad ji aseyudo dhano mang'eny ma koro duogo ni ok wanyal disappoint Raila. To gimotimo laxity nobedo e piny Luo ka nikech wang'ni Raila nobiro modeko. Pile kochako kapok wadhi e nomination to jabiroga to nyiso ji ni nyaka waluw bang' ODM. To nikech en be nodwaro kuch joka, joma en gi Azimio ka bodwaro kuchgi kocha. Koro nyaka nobi mana modeko mondo mi joka be ne ni ok okwedogi. To chunye kama chunye nitie kata ka nowinjo kaka nowuoyo ka nodhi Suba, to nowinjo kama nowacho ni kama ok awachono dong' uwinjo. To ji nowacho ni owinjo. Koro nitie samoro ngero mowuoyogo nikech wadwaro kuch jokocha. Ok dang' owuo nikech en president ma Kenya, ok onyal wuoyo direct, nitie kuonde ma ok onyal wuoyo direct. To nitie gik ma kowacho to ung'eyo ang'eya gima Komachielo, jalar kom kar chung' od bura ma Karachuonyo migosi Ken Okul oseyo mokalo jochung' moko mag duond od bura mar ODM kuom kwedo duond od buche mamoko manitiere e riwruok mar Azimio la Umoja. Jomopondo e Azimio ka oko giringo mopogore, odiechieng' giringo yo mopogore. To king'iyo jok mwaringo go gi, ng'ato ka ng'ato nigi ja independent momakore go chakre malo nyaka piny. To ODM ringo gi six piece, jo independent be ringo gi six piece margi. Mokwongo, independent ok nyiswa ni president gi en ng'a. Koro kibiro piny ka, to wan wapenjo ni kaka KANU, waonge gi six piece kaka ODM, waonge gi six piece kaka jo independent. Migosi Okul bende oyango ni riwruogno ero mar Azimio la Umoja ne ochuogi mar neno ni Migosi Raila Odinga oyudo ombulu moromo kowuok e pacho ka mangima kendo ok en gima ber ka duond od buche mamoko ikwedo kendo duond od bura mar ODM kende ema imiyo ng'ala ma mbele e kinde mag sero ombulu ne jochung'. Koro wan wadwa wuotho nade to Raila ema wakwayo ne kura to wan be wakwayo ombuluwa. Gima tang' akwaye ni wabed gi joma rotiro, joma nigi rotiro. Wawach ni kwan e Azimio to waringo kaka Azimio, waringo e wang' achiel. Waluor jo, jo, jo independent be nikech gin be gin gi haki gi. To wawach ni e Azimio ka we waring kaka waringo, sera wa ema wausi, wakwa ne Raila ombulu. Ne Lolwe TV, an Sophie Sao.